Oimore Nyakach Ramogi ntiere kama kare moro mani yud weche manyien mabende mesoma ka weche manyien osebedo ka ikoni odiochieng' ma kawuono magi weche ma wamiyo pek. What Honorable Junet is saying is not what we in ODM believe in. That is not who we are. We are the party that believes in public participation. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna koro wuok mager gi jatend kweth manok Junet Mohamed kod jotend migepe manyocha ODM otero e sirkal. Dibed ni ODM yiengni. That was a very isolated incident. Overall, we have had a very amicable relationship with the members of the press. Dokwach kich olando ni okwayo ng'uono bang' kapisa margi omonjo jafwambo mar Royal Media Services Agnes Olo. Gimwaneno ka, waneno gimarach, kendo waneno gimoduono. Gik moko kethore, wadagi mere sikul Nyadina, ji onywandore. Jodak e miere magweng' ma Nyadina e Nyakach ywak e ula masane odarogi e miechgi kendo yero chambgi kod jamni to kaora masundu miriu muomo genge. Nyakoro mikaka pile layo matudruok en 3-6-6-9 YouTube, Facebook achiel kod X mar Ramogi TV. Nyinga Uchieng Emmanuel jaloko marwa en Belinda Adhiambo ubedgi Otieno mokwe kinde mwachako weche manyien. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna wuok tung' mosuo kod moko kuom jokanye duond burano mowacho ni ok ochiwo luor ne duond burano kendo ne jopiny. Embaka kod Ramogi TV Sifuna lero ni jatend migawo mar mwandu manie bolo alias Joho nyawadgi matego kod mwandu Pio Wandai kod jatend kweth manok Erubra Junet Mohamed nyaka bed motang' kod weche mawuok e dhogi ni mar weche magiwacho ok nyis mise mag ODM to bende wechego ok nyis chung' mar ODM. Walter Nyambaga nigi mathoth. Jana nimeongea hapa Taita Taveta naona wengine wanaturukia Junet kwa bana mdomo ni yangu. The good thing with mouth is that all of us have them. You have a mouth, I also have a mouth. An kod dhoga kenda biro wuoyo. Magi gin weche mawuok kuom jatend kweth manok Erubra Junet Mohamed kogolo chung' mare mar siro jatend piny William Ruto. Weche mosekelo liet e kind jokanyo mag ODM kagi sani to jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna wuok tung' mosuo kod Junet jatend migawo mar mwandu manie bolo alias Joho to kod nyawadgi mar teko kod modhi Pio Wandai. Sifuna okonigi fungo weche ma ok nyis mise mag ODM kata matin. So when I hear a leader making a pronouncement such as the pronouncement that came from Honorable Junet, and then he says it is his personal opinion, yes, it might be his personal opinion, but the position that he holds in the party, the position that he holds as a leader of minority in parliament, should always be at the top of his mind that yes, you might have personal opinions and you are allowed to speak freely, we don't have a problem. People might take it that that is the position of ODM. So it is my responsibility as a person who has been given instructions to protect the image of a party. Sifuna olero ni mise kod bidhruok maduond bura mar ODM man kod ji milion mathoth ok nyal bedo ni ji moko sanja manie sirikal loselogi. Sifuna otelo ni jotelo go kosetimo mabeyo mademi ok sokwanggi kendo duokogi opara. I must stand up and say what Honorable Junet is saying is not what we in ODM believe in. That is not who we are. We are the party that front-loads the interest of the people. So when he speaks like that, and it is good, he says it is his mouth, it is his siasa. When you hear a former deputy party leader of ODM saying that they are going to curtail online discourse and criticism directed at the government, my friend, I told you I learned from the best, Raila Odinga. Raila Odinga is the most insulted politician in Kenya. He has never once threatened anybody who criticized him. Wi buok moko ni okwero gik matimore gi sani kendo dhi ataro kod paro ma wuok mag siro sirikal koyudo buok ni lemone no inyal yudhi. Sifuna okoni kuom higni 10 moseti e ODM en kod chirni osetimo tich makare kendo chamo nyadhi. Kata kamano uyeni koponi soko sirikal kadhi ataro kendo golo lole wang jok madhi ataro kadiponi ema nyalo milemono dhi to Raila Odinga mane omiye lemono biro wachone. My standing instructions from Raila Odinga is that we must maintain the identity of ODM.
And the identity of a political party is in what it stands for and what it believes in. Otelo ni ODM ni kod ting' mar keto sirikal kod migepe tesre nyake komiti kendo jotend migepe maparo ni nyalo loso kabogo jopiny to paro moleo. Even former officials of ODM appear before my committees or appear before the Senate. I look at them as Kenya Kwanza cabinet secretaries. They are Ruto's cabinet secretaries. They are not in government executing the manifesto of ODM. Seneta ma Nairobi no okoni katodoko ni ODM otegno kamano to jokanyo mag ODM manie telo nyaka par pachgi owuon to kod mano manywando kuku ODM. There is no enmity whatsoever, but what we have been asking ourselves, why is it only the cabinet secretary for energy who's talking about 2027? Why is it only the cabinet secretary for mining threatening people? Why? Why only the ODM people? What is wrong with them? Yeah, that is the question we're asking ourselves. Okoni dhieno no kod jotelo ni mar ODM leandi olando ni gidhi chungo ng'ate laro content piny. Kata kamano, Junet kod Lange to sani wero Ruto nyakedebe. Just recently in Vihiga, he made it clear that ODM will run a candidate in the 2027 presidential election. That is the last instruction that he gave to all of us, members of the party. So when you hear a member of ODM saying that in 2027 they will support somebody other than ODM candidate, that is not who we are. They are the ones going against Baba's direct instructions. It's not Sifuna. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Jatend migao mar mwandu mag buolo alias Sanjo medo chung kod wechene manyo wacho kendo kone jo Kenya ne nyaka giikre manyiso picha makare mar Kenya maber ka gintiere mbui mondo kik giriemb joket mwandu. Jo sani yudo kwet kuom jo Kenya ni inyo wechene onyiso tok teko kod agoko ni jo Kenya tiyo marach kod mbui e siamo piny owacho magitimore ka Senator Migori Educate to dok ne jo kod Junet kotelo ne jotelogo wuoyo kamano kalure gini gisiro piny owacho magitiyone. And I want to urge all of us, we sell our country positively. We sell our country positively. And I want to repeat some sentiments I said earlier. I was with the president in New York. And in one of the meetings when I was trying to sell the blue economy space. 90% of the questions that were being asked are informed from some space in social media. Maja ODM mane wani joma wuoyo go koni Junet ni jo timo makosa ni kata ka wanda wuoyo kata timo makosa mago joma ok understand ni jogo koni sirikal gitiyo ne sirikal. Wan kaka jo ODM wan tijwa watimo tiyo kaka party jogo kitine party e sirikal. Wandai Mbade Joho go Paranya no biro nyaka e od bura mar ODM magiwe tije gi madongo mane gin go ODM. Nikech ne gidonje sirikal kaka waziche mantie sirikal. Ka minister mora mantie sirikal nyako chungi sirikal no. Mane gima nyaki expect do chungi sirikal no endo. Ni wan kaka ODM wa onge sirikal. Ne wa oro experts magwa modhi individual capacity maggi e sirikal. Jatend piny Kenya William Ruto singone jopiny ni onge chin mibadhi mora mora mabiro mieno okumba manyien mar thieth mano Social Health Authority e bwo piny owacho mare. Jatend piny mane lose kinde e angoromo ma joket mwandu manyo mbagi vipingo e kaunti ma Kilifi bende okwedo weche maliekore ni chenro mar ng'iewo mwandu mag thieth notim e yor mibadhi. Simfro Sokinda ni kod ler. Sirikal odhi nyime gi dok ne okumba manyien ma Social Health Authority gisingo ni okumba no biro bero weche mag thieth duto e pacho ka. Jatend piny William Ruto singo ni onge chin mibadhi mora mora ma biro mieno okumba manyien mar thieth no. I want to assure the country that the challenges of fraud and corruption that had bedeviled the NHIF, they will never be, as so long as I am in charge, they will never be in our universal health coverage plan. Ruto oyango ni chenro mar SHA ochane yo makare mar kedo kod mibadhi maket gi mano kwako kuma machon mar NHIF. Anybody who says they were forced by the national government to sign whatever contract, those are conmen and they are liars. You have to be a fool to be forced to sign the wrong thing and you actually sign. You know, and you go and announce that I was forced.
Kwani wewe ni mjinga kiasi gani? Jatend piny mane lose kinde yawo romo mar joketo mwandu e kaunti ma Kilifi bende okwedo weche maliekore ni chenro mar nyiewo lony manyasani ma idhi ti godo e nyiewo mwandu mag thieth ne ni kod mibadhi. Komachielo jalup jatend piny Kithure Kindiki mano chope nyasi mar sidho gudu ne jopuonjre mag KMTC bende opako kuma mar thieth mar SHA kowacho ni muodo lak masani neno e chenro no en kaluwore ni pod onyien. As a responsible government, we remain open to ideas and proposals that will better improve the rollout and implementation of the transformation agenda for the health sector, especially through Taifa Care, the universal health coverage. Magi kamoko kuom jokanyo e sekta mar thieth kamoting'o jochiw thieth kod jotuo to ywagore yo e wi okumba mar SHA. Simfros Okinda, Ramogi TV. Toka achiel kuom apisas mag okwach kich monjo kendo kelo hinyruok ne jafwambo mar kambi mar All Media Services Agnes Olo. Ogai mar okwach kich Amin Mohamed koro kwayo ng'uono kendo lero ni gibiro chiwo tiegruok e kaka obila nyalo bedo gi tudruok makare gi jofwambo. Komachielo ogai mar obila Douglas Kanja ochumo kuom okenge mag giseketo mag neno ni arita ma pacho ka ni rang'iny mamalo ahinya to kinde ma oganda ochimo nyasi mar Christmas. Nyakidi ne oler. Ma e kaka nyochalo. Apisa mar okwach kich ineno ka monjo jafwambo mar kambi mar Royal Media Services Agnes Olo. Apisa no ineno ka temo mae masind goyo picha kata kamera mare gi thuon. Monjno otimore e okinyi e kinde mane Olo ne goyo picha mar mako seneta ma Kiambu Karungo Thangwa ka donje log tich mar okwach kich mondo mi oda dhoge kaluwore gi tulo manotimore kar chung od bura ma Limuru juma mokalo. Tokma ogai mar okwach kich Amin Mohamed okwayo ng'uono kendo lero ni gibiro chiwo tiegruok makare ne apisas go e wi kaka ginyalo loso kod oganda kendo bero tudruok e kind obila gi jofwambo. That was a very, very isolated incident. Overall, we've had a very, very amicable relationship with the members of the press. And the two institutions, that is the media and the police, these are two institutions that their duties call upon so that they can work together harmoniously. And we've been doing that. So immediately that matter was brought to my attention by my good friend Arab Kimei. I made sure that the situation was rectified. Otherwise, we shall continue training our officers in terms of their competences in the area of interaction with the media. E kindego, ogai mar obila Douglas Kanja owacho ni giseketo okenge makare motelo ne nyasi mag sikuku pachoka. Koloso owacho ni gisemedo kwano obila kaka mago matiyo e yora lingling kendo gitiyo kanyachiel gi duol makedo gi mibadhi EACC kod mano mar NTSA e thiro mibadhi e apeini. We are also collaborating with the National Transport and Safety Authority to conduct crackdowns at the road safety compliance checks on the major highways, at the Ethics and Anti-Corruption Commission to prevent corruption on the roads this festive season. Apart from the roads, Kenyans should expect to see more police presence and visibility as we have deployed more specialized units, including formed police units and undercover officers, alongside the regular police, to intensify patrols, heighten both ground and aerial surveillance in the major towns, borders, places of worship, shopping malls, and critical infrastructure areas. Kata kamano, okwayo jowuoth, joriemb apiko kod derepe mondo bed akich e kinde nyasi mag Christmas ahinya to e kinde koth. I wish to remind all Kenyans that security and road safety is our collective responsibility. Accordingly, we call upon all drivers, pedestrians, cyclists, border riders, and the passengers to comply with traffic regulations, rules by avoiding operating
unloadworthy motor vehicles. Kaluwore gi nonro margi chakre dwe mar achiel nyaka 11 higa mokalo, ji 3,469 nowito ngimagi kipimo gi ji 3,681 ma higani, medruok mar 6%. Komachielo, ji 20,239 noyudo hinyruok ahinya higa mokalo kirango gi ji 21,600 ma higani, ranyisi mar medruok mar 7%. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Lakteche maraga e pacho kama ngima obago ng'anyo boma Nairobi mar kwedo paro ma migawo mar thieth kuom chulo gi ataro kod winjruok mane gibedo godo higa mag 2017. Lakteche gi manochopo nyaka migawo mar thieth okwedo telo mar jatend migawo mar thieth Dibora Baraza ma gikoni nyaka ne donji opis pok otalo wachgi kar bedo ni en achiel kuom gik mane okelo ng'anyo dweche 4 mokalo. Nyaka ne gichak tich dweche 4 mokalo Sabato tarik 30 dwe mar 11 kokanyo chulgi. Osara ma gikoni ok girwako nikech otin kalore gi limit mar higa mag 2017. Idito Mondi ni kod ler mathoth. That we may have to sadly proceed on this strike on 22nd of December 2024 if the government fails to honor this agreement. And this time I must insist and say we have no business with negotiation. Bang' chung kar tiendgi ni gidokie ng'anyo nikech deko mar osara mar jochiw thieth ma jopuonjre, migawo mar thieth Sabato mar tarik 30 dwe mar 11 ne ogolo ripot ni gisechulo laktechego. Kata kamano, chudo mar osara ni omedo mana nyayo koko kod lwenye kind lakteche kod migawo mar thieth. Lakteche gikoni osara ma giyudo nyiso achaya ma okalo. Daktari anatibu watu, anarudi nyumbani hata hana tokens. Daktari anarudi nyumbani hana hata sukari ya kulamba. Since independence. And since the new CBA was signed back in 20, what changed? Ndio daktari mshahara yake ikatwa na 70%. Negichako tich dweche 4 ma okalo, kendo gikoni moko kuom gi osekawo ngimagi nikech chandruok kod tich matek e ute thieth e kinde ma piny owacho to ok dewgi. The lack of goodwill by ministry has resulted into frustration among intern doctors, with 2 of our gallant soldiers succumbing to mental health issues. The internship process, which has been the bread and butter of the health profession, is on the verge of collapse. Kanyaka sani gikoni ngang' ok ginidogi e tich nyaka piny owacho chulgi osaragi kaluwore gi ogirimiti ma higa 2017. We need to be paid our CBA 2017 rates or we will not go back to work. It is CBA 2017 or no work. Yes. We occupy MOH until the day the ministry is able to pay us our arrears and pay us in full. Dweche 4 ma okalo riwruok mar KMPDU ne obago ng'anyo kuom maohewo ndalo 60 kama duong' mane omiyo ibago ng'anyo to ne en chudo mar lakteche ma gin jopuonjre kata interns mane piny owacho olieko ni koro ibiro ng'ado osaragi kod atamalo 70. Bang' ng'anyono, duoko malong'o ne ok obedie kendo doho ne owinjo gol paro mogik ewi wach mar chudo mar interns. Riwruok mar KMPDU chako ng'anyo kendo tarik 22 dwe mar 12 poni ok ochop dwarogi kaka ogirimiti ma higa 2017 wacho. Judith Omondi, Ramogi TV. Jochiw thieth e bwo riwruok mar Kenya Union of Clinical Officers obago ng'anyo makwedo paro mar agulu mar SHA weyo oko ute thieth ma oyaw gi jochiw thieth go mong'ere kaka clinical officers. Ng'anyo mane otelie kod jodito mag Kuko, Peterson Washira kod George Gibore ma en jagoro maduong' giywak ni board mar SHA ose jochiw thieth mag clinical officers kendo bedo ni inyalo we ute thieth mag oko mar SHA kinde ma ging'enyie mohewo moko nyiso ni telo mar SHA ok oikore ne konyo jopiny. Gichwalo ng'ur margi ne migawo mar thieth kod od bura mar Senate. Wakati ambapo tulivuka kutoka NHF na tukaingia SHA, wale ambaye ni viongozi katika hiyo board wakafanya uamuzi wa kipekee ambao uko kando na sheria, wakasema kwamba wale zile hospitali zote zimerejesiwa under the Clinical Officers Act hazitaingizwa katika SHA, na hizo ziko zaidi ya 1,000 na hizo hospitali ziko katika vitongoji duni vile ambayo inasaidia Wakenya walala hoi. Ramogi ka otenore kod weche mago mag ng'anyo mag lakteche wabiro kawo yo mokwongo kata kamano kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth ma ikoni chenro mar ang'ichwelo.
Nyakach is on a mission. It makes our gums healthy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from $1,440 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Negin sigendni. Lakini alingine samini bazuma ze najichwadi tu. Nyeseche mag thum maneoda. Mimi nalo jambo la nisombo wakili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro ne onge dwani japod monyo nyargi. Koro nobi mo maya olega. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Paro man go en ni wadono bed go salma level 5 kata level 6 e higni mabiro mondo wakony jowa mang'eny wathiedh ji mang'eny. Ohala dwani mondo kiyawo kichake to account mar ohala bed account mar ohala. Ok inyal riwo pesa mar ohala to gi pesa ni mar ofukuni. To ohala kidwa timo mabiro konyo ji mabiro bet higni duto en ni nyaka yie ni sama lal nitie to i understand ni lal nitie, sama yuto nitie tikano pesa moro matin mabiro konyi ndalo ma lal nitie. Erokamano kuom medo kete e Ramogi TV. Moya jodak 1,000 mawuok e gweng' ma Nyadina e Nyakach koro ywak e ula masani daro gi miechgi kendo ywero chambgi kod jamni to kaoru masondu miriu muomo genge. Jodago ma koro kwayo konyruok kutenore kod midhiero mapong' mar pinero ka gi jot mane skunde kod ute mag wedegi. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. E gweng' ma Nyadina mayudore wuod ma West Nyakach e kaunti ma Kisumu, oula koro otimenewa. Oula makama obiro bang' aora sondu miriu, pong' mamuomo genge kaluore kod koth mamedo chwe pacho ka. Jodak yango nikech maliyo koro ochomogi ni mar kopogore kod miechgi, mwandugi mamoko kaka puothegi kaachiel kod jamni bende onimo e pi, gino makoro miyogi achiedh nade kaka gibiro chiemo kendo puonjo nyithindegi. Jokama gimwaneno ka waneno gimarach kendo waneno gimoduono watho tapudwa puro to sache mochopo ne dwa chame piyo sa olore. Sani bando mineno kan bando chin eka 500 en olalte goganda. En ka area waka wadhi madhano madhi 100. Ma wasedhige skul kanyo wan dhano 300. Koro wan gi tabu kaka wayud yor konyruok kaka wanyalo chiemo onge. Sani nyithindwa dhi yaw skul. Kaka nyithindo gibiro dhi skul onge. Bende gilaro ni gidak monywandore. Gino mamiyo tuoche kaka nyaldiema, malaria e kind tuoche mamoko mikelo kod pi koro ochomogi gi ng'ong'o. Gik moko kethore, wadagi mere skul Nyadina, gi onywandore. Jogo dak e pi karech. Nyocho kel tandarua di pedhe wi pi. Dinindi ga pi. Kata mogo momini di tede pi. To kamedake onge.
Kigi momoso gi richo. Jogi dewo seriously. Uneno nyithindogi ok gidhi skul. Nyithindogi tuore. Gisewo jotelo mane giyiero ni ojwang'ogi kaluwore ni midhiero makama osedak kodgi higni kendo medo rocho ngimagi kata mana nyadidek higa ka higa. Nyocha watero jotelo ok nyal konyowa. Wuodwa ni kama nyocha watero naduma wuodo wuor pok anene buta ka nyaka nwachak chandore. Koro wadwaro dhu penyo min buna wa Nyakach aduma wuono wuor ni en kanyo to jok ma nogo ne kura to thote penwa uru MCA marwa mane wayiero ni to eto en kanye ma ji hinyore malich kamani to gilinga linga. Kwayo gene sirikal chalo kamae. Appeal ne jo county national government mondo bi owinj ywakwa. Wasebet kwa ywak dwe mar 4 dwe mar 8 dwe mar 12 to pok wayudo permanent solution mondo gino bed solve. Jo Sangorota wambe wa jo Kenya ngiwa uru wambe ung'ini to be osuru dong wagolo koso kugolo osuru tang'o miyo ojwang'wa kama omiyo waywak konywa uru kelwa uyedhe kata umiwa pesa umiwa ng'o to pod ok nyal konya ahinya. Wabiro kawo to watiyogo ndiyo to pod pong' pi te en mana kama. Gima duong' mana kwayo ni kinyalo yud kaka igero dam miwacho to ger mondo gernwa genga oregi ma pi nyalo bet ni koro donjo luwo wang'e tir kadhi nam koro ok duogi nywa okoku. E kinde ni makoth medo chwe pacho kaka ula bende rocho ngima oganda mathoth. Jodak mamiriw bende okotony. Gikwayo konyruok mochwere kuom sirikal magiwacho ni osejwang'ogi kinde ka kinde maura sondu miriw pong' kendo ywerogi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyadina, Nyakach, Kisumu County. Jodak magem kaunti ma Siaya kwayo bad migawo mar rita mondo owek nindo kamoro achiel esima gitimo nonro e weche mag arita mosekethore e gweng'no mar Nyakonchiel ka jopiny kaachiel gi jaod bura e kaunti ma Siaya Christine Mbaka kod jotelo mag duond buch ODM e kor gwenge makono wacho ni bad migawo mar arita dhi mos e timo nonro mar fwenyo joma ne ogolo koko kod tulo mane otimore e kinde yiero mag duond bura mar ODM e gwenge makono. MCA man North Game Collins Ong'wen wacho ni obila ne onindo Nyakonchiel semne gitimo nonro mar fwenyo joma ne okelo tulo e kinde yiergo ka koro gikwayo gai mako jolo mar ODM Peter Anyang' Nyong'o kod jakom duond burano Gladys Wanga mondo mi odonjre wachni. Alitoka asubuhi kwenda kazini, anafanya kazi Rams, na kumbe walikuwa hired na mwanasiasa wa game kuja kuwasaidia kwa elections ya party. Sasa wakati ilifika wakati wa opponents yao, sijui walikuwa nagombania nini. Gari ile alihaya, gari driver akatoka na gari na akawacha watoto wawili, mmoja wao ni mtoto wangu. Sasa wale opponents walikuja wakafukuza watoto. Paka watoto wakajifanya wakajaribu kujificha kwa nyumba nyingine hapo juu. Hao watu wakawasaka kutoka kwa hiyo nyumba. Walitolewa. Wamepigwa. Mtoto wangu amepigwa mob justice. Mtoto wangu amepigwa, amewachwa for dead. Jameni, usaidizi inatakikana jameni. Sababu gani? Mtoto wangu ameumizwa vibaya. Tena ameumizwa vibaya. Ukiona mtoto wangu huwezi kujua ni Ken. We were surprised that we had goons that came to Yala to beat up people who were peacefully ready to elect their leaders. How can we know who is doing that? We need protection, and we're asking the government to come in and save us from various attacks and abuses that game people are subjected to. Riwruoge mok tin 2,000 mimilome ni idhi lor gi kuom rem luwo dwaro mag chik. Kaluwore kod duol mochung' ne tayo tije mag riwruoge ma kamago pok giyudo kwayo ma kawo lesen mar tich kuomgi ka koro migi ndalo 15 ma yudo lesen go. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero okang' ma kama bende duolno wacho ni ne en mar geng'o timbe maricho ma itimo gi riwruoge mamoko. E ote moyiedhi mar gaset mar piny owacho, ogol listi kendo chiw milome mar wito oko lesen mar riwruoge ji giwegi mokalo 2,000.
Kaluwore gi jata tije yor kojolo mar Public Benefits Regulatory Authority Lyndon Nicholas, achudhe moko osedonjore kendo siro moko kuom riwruogegi e yor omenda. They are unscrupulous individuals who fashion themselves as donors, but they are not donors. They are people that have illegitimate and illegal funds. So, because a PBO is struggling for funding in order to give services or projects, they approach everyone and anyone who is a willing donor. Riwruogego oting'o Sakaja Johnson Foundation miteno gi Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja, Mudhomi Njuki Foundation mar Gavana ma Tharaka Nithi, Ken Obura Foundation mitudo gi jaod burano machon ma Kisumu Central, Bob Ndolo Foundation mitudo gi jasiasa Bob Ndolo, kachiel kod maendeleo ya wanaume mabende kedo ne ratich joma chuo pachoka. Kaluwore gi chike ma pacho kaendi, mondo mi riwruogego ta chenro gi yot, owinjore gibed gi lesen mamiyo gi thuolo mar tich. Kata kamano, riwruogego oserem kawo lesen manyien makonyogi e tayo chenrogi. You will find that there are people who have defaulted for 10 years, 13 years, 15 years, 10 years, 5 years. Why would they actively look for donor fundings on a day-to-day basis to fund projects and forget to file returns? People forget that there are statutory requirements. So this is just a reminder to the sector that they need to carry out their obligations in accordance with the law. Moko kuom riwruoge mayudore counties makaluo gin kaka Homa Bay County Youth Forum mayudore county ma Homa Bay, Kisumu Cervical Cancer Center mayudore county ma Kisumu kendo konyo e thieth mar tuoche kansa mopogore, Migori Development Empowerment Community Program ma county ma Migori kod Siaya Institute for Integrated Research and Development mayudore county ma Siaya. Mamoko gin kaka Lego Usonga Youth Empowerment Network, Bondolo Foundation, Luo Social Forum, Joa Kech Foundation, Mfangano Island Girl Child Network, kachiel gi Suba District Peace and Reconciliation Development e kind mamoko. Riwruogegi koro mindalo 15 mar kawo lesen manyien, kokamano biro chuno piny owacho kawo okang' mager kendo chungo chenrogi pachoka. We are out on a campaign, a very aggressive campaign to clean the sector and rid it of these elements, and we are working in tandem with the national government, the Ngao program, and we are going to make sure that we comb each and every facet of this country for these people. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Thoth jopur e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho konygi e pimo lopegi ma gipuro, mondo ng'e kata ka kit kothe manyalo timo maber e puothegigo e kinde ma twak marwa kod jopur mopogore opogore odiechieng' mar lowo. Ne wayango ni thoth jopur okia nonro mag lowo ma gipuro, gino makoro thiro nweng'o maggi. George Juma nigi ler. Piny owacho ka otenre, wego mok mago mag piny owacho osebedo ka keto maino ene ni piny Kenya obedo kod chiemo moromo ka gijolo jopur e yore mopogore opogore ma oting'o miyo gi kothe, mbolea nengo moyweyo kod kata chiwo puonj ne jopur e yor pur makare. Maya osemimo kuom jopur oseyudo nweng'o maber, ka moko bende puothegi ok tim maber kata bang' tiyo kod kothe kaachiel kod mbolea madwarore. Jolony wechego mag pur wacho ni ka opoge kod tiyo kod kothego kaachiel kod mbolea mowinjore, jopur onego pim lowo mag puothe ma gitiyogo kinde ka kinde mondo giyudi nonro makare, gino manyalo miyo ging'e kata mana kit kothe ma onego gipidhi e puothegi. Soil testing kata pimo lowo, kwa pimo lowo to ji matin samoro paro mana ni wapimo moro ng'iyo mana to lopani ang'o modwaro, to nitie en gik mang'eny. Wabiro ng'iyo nyaka gima iluongo ni soil organic matter nitie kanyo ma very very important e lowo. Ka onge go soil organic matter to iso ni en gi obiro bedo gi challenge moko kanyo e soil structure. Mana ni garama mar timo soil testing kaka japur ok danyal nikech maybe rem nitie. But kaka nyocha ne jo breweries gi county no chung'nwa cha, onego gichak gichung'nwa to gi fertilizer. Bernardo Mondi mene pisano mochi wechego mag pur e wuodno mar Kachieng' kaachiel kod Kanyasa e subkono Manyatike lero ber mar pimo lowo ma ipuro kabendo jiwo jopur mondo koro pim lopegi. Sama isepimo lowo to ibiro ng'e ni lopani ang'o modwaro to ang'o ma en go mang'eny.
Koro kiseng'e gima odwaro ting'e kaka koro cham minyalo keto kanyo gi kiwango mar chamno dwaro e lono. Penjo maduong' en to bende jopur pimo lowo ma gipuro kapok giyiero kit kodhi ma gipidho kaachiel kod kata mbolea. E kinde nonro mar odiechieng'ni mar lowo ne wayango ni thoth jopur ok osebedo ka kawo lowo matin mag puothe ma gipuro kendo tero e laboratori mondo kotimnegi nonro. Soil testing pok watimo. Agombo ni ka wanyalo time to nyalo ng'eyo ni lopani en type mane tang'o manyalo timore maber. Koro de wakwa mana sirikal ka nyalo timonwa mano. Nyalo konyowa mondo wang'e ni puodho ni owinjo komie gima kama, puodho ni owinjo komie gima kama. Moro ne jo breweries gi county government no timonwa soil testing jopur 50 area ne. Koro kadwa duoko ka oduogo to no orunwa gi e sim. Koro challenge mane nitie maybe interpretation my results ka mondo wanyal yudo gik ma wanyalo gine. Koro apani mano gima wamiyo gi feedback ma ginyalo loso. Koro kaka sirikal mostly lo mwakao itero ne jo kalro machon nen kari. Koro kone mipimo gie. Then results koduogo to wakuono jopur ni alopino result no duogo. Tima. Tom Boyo kumos bedo japur kuom higni malo 20 wach ni en owuon pok ni opimo lopege ka gima osebedo kotimo en mana loko kothe ma opidho pod oneno ka moro ok tim maber. Wapidho oduma ahinya to kineno ka kanyo koro oduma ok tim maber tiloko inyalo keto bel kata gi kodhi machielo mane kaka wasebedo kwatiyo. Nengo mamalo mar pimo lowo kod koso ng'eyo gin mokuom gigo ma osemono jopur mathoth pimo lopegi kapok gipidho kodhi moro amora. George Juma, Ramogi TV, Migori. Safari ma Safaricom ideno ni Safaricom sambaza furaha kawuono gotache kaunti ma Kiambu ka kambino hingo na dhialo kastembe gi mich mopogore opogore kambi tudruok limo gwenge duto ma pacho ka seche ma gihingo higni 24 nyaka ne gichak chenro magi. Fredrick Omondi nigi lerno. E limbe margi mar limo gwenge duto ma pacho ka e bwo chenro mar Safaricom sambaza furaha kambi mar Safaricom koriwore gi Royal Media Services kawuono donje kaunti ma Kiambu. Jodak magwenge mane gilimo kayudo thuolo mar romo gi jolendo mag Royal Media Services kaka Melody Sinzori, jolombweche kaka Inspector Mwala kod jongolo magihero. Ni siku ya kusambaza furaha kabisa na Safaricom simu na wakati huu. Kile ambacho tunawahimiza wasikilizaji wetu pia na watazamaji na wafuasi wa Safaricom ni kuwa wamechonjo pia. Maana kuna conmen wengi sana. Pia tunazungumzia data protection. Namna ya kuhakikisha kuwa unalinda data yako, unalinda information yako. Safar no chakore gi kadak mawangige kendo chomo Ruaka, Kiambu Bus Park, Kirigiti, Ruiru, Kimbo, Juja, Gachororo, nyaka Waitethie. Safaricom kadhialo johera gi mwandu mopogore opogore kaka omenda magoyo simu, gwen kod diek mag Christmas. Furahia sana kupewa busi ya sikukuu. Roho yangu imefurahi na Mungu ni mzuri. Nataka kuambia wateja wa Wangige kutumia M-Pesa, pesa yako itakuwa safe. Utumie app ya M-Pesa na utumie pochi la biashara. Nimeshukuru sana. Safaricom obago nyasi ni mar gone kastembe gero kamano kuom chung' kodgi kuom thuolo mar higni 24 nyaka ne gichak chiwo chenro gi pacho ka. Gikwajo Kenya mondo obed motang' gi achudhe mag simu magochonegi ni gin apisas mag kambino. Leo pekee tutafungua 5 more shops that will bring care close to our customers. You know, tuko na only about maduka about 40, lakini tumeona customers wetu wanataka huduma karibu. Kwa hivyo tumefungua nearly 500 maduka 500 across the country just to bring service close to our customers. We are celebrating another milestone for Safaricom where we have now achieved 34 million M-Pesa customers, and this can only be possible due to the faith and trust that has been given to us by our customers. Odichieng' makiny Safari ne chakre gi Ruai kendo chom gi Dhunguri, Kimka, Utawala, Mradi, Pipeline, Mlolongo, Athi River, nyaka Kitengela.
Frederick Omondi, Ramogi TV. Kwa Ramogi tok yudo weche motenore kod ohala inyato mar kambi ma Safaricom madhi nyime gi pogo mor Kenya mangima. Wakawo yuyo matin ka waduogo gi weche mag tuke. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quick Mart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Wachigni weche mag tuke. Timbe adhula mag Gor Mahia idho nyaka namba 4 mesa ma tuke adhula lig ma pacho ka tok momo hinga mapek ma Atalanta FC tugo manyo bagi pau tuke madandora. Silvestre ino ne olo dakine kogal dakika mar 15, Evans Osoro ma Atalanta olo dakika mar 22, Osino Dhiambo olo ne Gor dakika mar 36 kapok Geoffrey Ochieng ne olo mar 3. Gor koro namba 4 gi points 17, points 5 ni kiri kod jogo motelo mano KCB mesa mar lig. Seche ma kogal nigi tuke 2 e lwetgi. Erokamano nyakwa Ramogi kuom bedo kode chakruok nyaka giko e chenro mar ang'ich welo mag mesa makawo weche manyien oikoni gi kindeni. Kata kamano koro mos 3 e chenro mar oimore wabochako duoko kod moko mathoth. Nyinga Uchengi Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Adhiambo.